mane. Ji abiriyo monywando laktache ma kod kar thieth moro ma ji giwegi ma Mtwapa e kaunti ma Kilifi ochwal e doho kituro gi mibadhi agulu mar okumba mar thieth ma SHA. Achije go ituro gi mibadhi mokelo lal mar omenda maromo $2 million e aguch SHA. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode leronwa matut. E oboke mar ketho ma ondikne achije abiriyo go, oyangi ni timbe mag mibadhi ne gitimo e kind tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 higani. Ketho go oriwo koda katimo miriambo e oboke mag okumba mar SHA kendo kelo lal mar $2 million ka owuok e agulu mar SHA. Achije go gin Patrick Kimuyu Kanya, Faith Chepkirui Bill, Stephen Okinyi Ojwang, Justin Baraka, Pauline Wanjiru, Nadia Mbevu kod kar thieth ma Jambo Jipya Medical Clinic. The particulars of Count 1 provides that on diverse dates between 1st November 2024 and 30th June 2025 at Jambo Jipya Medical Clinic, Mtwapa, a sum of $2 million and 32